na anatufundisha. Kambi mar fwambo gi keyo mar Royal Media Services ochako orieny e kind ute mag fwambo e pacho kae, to moloyo kokalo e yore mag tudruok mag mbui e bwo platform mare mar Citizen Digital. Citizen Digital noyang kaka maberie moloyo e higani e romo mar 14 mar Marketing World Awards tielo ma Kenya. Nyasi makamano manotimore Nairobi nokelo kanyakla kidienje madongo mag tudruok e yor mbui mawuok e Afrika ma ugwe kod mar hingo yore mag tudruok e alworano. Higani nobedo mabera ne Citizen bang' Kambi owuon jotije mage yudo mich kaka jogo matiyo maberie moloyo e higa. Rene Makau noyangi kaka jauso maberie moloyo mar higa, eka Royal Media Services oyudo loch e rang'iny mar brand manager events. Carol Washira noloyo kaka jatich maberie moloyo e yor mbui, eka Royal Media Services nochako oloyo kaka kamindike jotije maber. Dominance in TV and radio into the digital space. So we continue to count on you and to rely on you to stay tuned. Download your Citizen Digital app and follow us for fact-checked information and news. Of course, these awards can never happen on their own. Digital transformation is a journey that encompasses a lot of people, the teams back at Royal Media Services. We thank you and honor you all. From our leadership, Dr. S.K. Macharia, Mrs. Gadhoni Macharia, we honor you. Our CEO, Washira Waruru, we are so grateful. Our fellow directors all across the departments and every hard-working staff member of Royal Media Services across all the units, these wins are for you. Tunashukuru sana kwa Wakenya. Tunataka kusema asante kwa kutuamini na kuamini platform zetu za digitali na za TV na kutufanya tuwe number 1 na kwa mapenzi yenu kusema ukweli. Na zaidi ya hapo tunataka kushukuru viongozi wetu wa Royal Media Services, chairman wetu SK Macharia, vice chair wetu Madam Purity Gadhoni and na CEO wetu pia Washira Waruru. Asanteni sana kwa support yenye mnatupatia kila siku. Puoch kachiel kod paka ne jogo duto